Penj mar klas aboro mar KCPE kod mar KPSEA ochako maonge ng'ikruok mora mora e kaunti ma Kajiado. Jopuonjre 30,421 timo penj mar KCPE e centers 691, ka jopuonjre 28,974 timo penj mar grade 6 mar KPSEA e centers 858. E kindgi nitiere mabuse 7 mantiere e od twech ma Kajiado kanyakla kod jomadongo 178. Commissioner ma kaunti ma Kajiado Jude Wasonga wacho ni penj ochakore maber komedo ni jogo mochung' ne arita nitiere akicha mar neno ni onge kuo mar penja. Taken place, the security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known for delivering clean exams, and this year as well we'll make sure that is the case. We have secured the vehicles from departmental heads and institutions to help in delivering the exams to the various centers. We believe the exams will reach the centers in good time so that the students can undertake those exams. E kaunti ma Kirinyaga